Teko loyo teko apimni e mara. Teko loyo nyawo apimni e mara. Awuoro weche singo mariwa gi mere. Awuoro weche singo mariwa gi mere. Ameda sega ng'ado nabedo misumba. An asega ng'ado nabedo misumba. Meda sega ng'ado nabedo misumba. Misumba ng'ama ojusi nonyuolo gi rieko. Misumba ng'ama ojusi nonyuolo gi rieko. Ong'e ga pimo chumbi nonyuolo gi rieko. Misumba sama tedo tiparo nonindo. Sama luoko nanga tiparo notedo. Ameda asega ng'ado nabedo misumba. Asega nyiso osiepe nabedo misumba. Felo wuonyaboro nosega nyaka lando. Atobi Jakomenya nosega nyaka lando. Kata Lizo dada nosega nyaka lando. Meda sega lando nabedo misumba. Meda sega ng'ato mayo. Bari wuonyaseme. Felix Wunyamburo Pesa Das. Otisa Otiromba Wunyakach. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Machiegni janeno mar Chuny Onagi TV, kawuono en ah, tich ah, tich adek koso tich ariyo? Tich ariyo no ero maber ma bende wadonjo e chenro no ero mar odhiambo mokwe kaka ne wasesingo ni wadhi bet ka gi jangolo mano ero Ameda ja Prado. Waneno kanyo kowero maro, owero nyaimbo, owero wendego eko mathoth ahinya. Ameda machiegni Chuny Onagi TV. Uh, aneno ka nitiere jogo eko maneni dhano osedonjo kendo giwacho ni Ameda ni to koro nyaka kawuono wawinj ane ni to nochako kure, nochako nang'o, to ang'o momiyo nochako. Koro ang' difulre ne jo nenowa ni Ameda iluongi ni Ameda ja Prado koso mar sirikal to mane? Mokwongo, adwoko erokamano maduong' ne Chuny Onagi TV kuom miya thuolo machal gi ma. Gi nyinga iluonga ni Emmanuel Ouma Odhiambo. Aja Siaya County, Ugunja, kamoro ni Umina. Nyinga mar thum en Ameda Ja Prado. Koro iwacho kanyo iluongi ni Emmanuel. Emmanuel Ouma Odhiambo. Emmanuel Ouma Odhiambo. Alafu to Ameda Ja Prado. Ere kaka gigi eki nobiro michako ni koro aluongra ni Ameda Ja Prado? Koro kwarwa monyuolo babawa iluongo ni Ameda. Mane apani e ng'ama nochaka ne jathum. Koro an kane osechaka ni Ameda to naheroga budho gi Engineer Wuod Phoebe. Kinde mane en gi studio Kondele ni. Koro nadhiga tabudho kode. Kindeno Fredi Jakadongo nonyiewo Prado moro ka. To Wuod Phoebe ne en gi gari mar Mark X. Koro kane watieko ga budho to wadhi bayo. Koro an kane wawuok e studio to adonjo e Prado. Koro an ameda, Wuod Phoebe oduogo omeda Prado e wiye. Koro an ameda ja Prado. Ma nying no to Engineer Wuod Phoebe ema nochaka. Abakia gi omiyo nochaka. Koro iwacho ni nying ni eri mar Omeda ja Prado nowuok kuom Engineer Wuod Phoebe. Mm -mm. Nan ameda. Ne in Ameda, koro ja Prado ema owuok kuom Engineer Wuod Phoebe nikech nomiyi Prado. Erokamano ahinya. Nitiere ng'ano ero ma bende penjre ni Ameda ni owacho kanyo ni oja Siaya. Uh, inyisowa ni in wuod Siaya ma be iluongo kanyo ni Emmanuel. An wuod Siaya. Emmanuel, uh, Emmanuel Ouma Odhiambo. Maluongre na Ameda ja Prado. Waneno kanyo ka igo thumbego eko mopogore opogore. Uh, ere kaka wachni eri kata iwacho ni talanta ni eri mar thum ne ochakre? Talanta mar thum, an thum ok en gima obuoga. Thuma ni owuok e kadawa. Jaduong' mochaka miluongo ni Ameda nonego thum. Koro apani rembe no nochier kuoma ma thum kata kinde mane asomo. Anto nasomo asoma kang'e ni onge gima somo biro miya malong'o. Amedo ameda rieko matin manyalo tiyo but nang'e ni adhi bedo jathum kata ka ne an e skul. Ma thumni ichako e skul ma iwachoga ni skunde nitiere gigo eko miwacho kaka entertainment, band. Akia ni be ne intie gigi koso ndalo cha to ne in ameda ja Prado ma bende pod oluoro luor. Kinde cha to be, be anyalo wacho ni thum ema okethona skul nikech an nawer kata mana e klas dhano somo to an awer awer koro iyudo ka samoro ok warom gi jopuonje chwanyowa ma anyalo wacho ni thum achako ka an e skul Koro, koro aduogo atiegra mana oko kuom jowagi. Ndalo gi eki mane ichako thum iwacho kanyo ni seche moko ne juogi to kata ka en juogi to nitiere ng'ano ero ma bende nineno ni an kaka Meda ng'acha to mora e thum. Iwacho kanyo ni akia ni iwacho ni wuod Phoebe to ema nomiyi nying ni eri mar ja Prado. Koro akia ni ne en wuod Phoebe koso nitiere ng'ano ero machielo mane ineno kaka wer ma bende nigombo mar wer kaka en. Gi e kinde mane agombo thum cha, bing'e no ka kapok nadonjo e thum, kinde mane pod atin, anyalo wacho ni natin but ne ok atin ahinya. Ne wasomo ga e skul achiel to Musa Jakadala ne en mbele na matin. An an piny to en en mbele na. Anyalo wacho ni Usomo gi Musa Jakadala e anyalo wacho skul ni en achiel. mbele na, wasomo e Oh. skul achiel. Koro Musa ni kaka nowuok e skul ka, odhi Nairobi kacha to aneno kotieko mana higni ariyo to chwado san moro ma san no bo trend kabisa ochopo nyaka dala kucha. Thum moma kadala nyathino dwaro gang'o. Koro naneno ka jogi bwana aneno ka jogi gin jok ma ne wan go wapon go e gweng' kata aneno ka gitimo maber e thum koro ne miya ga moral kabisa. Same to Prince Indah be kane owuok Ugunja kadhi Nairobi. Aneno kochwado san moro san no omako piny maber. Sendege moko machien mag adeka ka. Koro an be nasomo ga asoma kawacho ni chieng' moro abro donjo kata mana Nairobi kata Kisumu. Abro chwako san mo ma nyaka ji winj e gweng' koni. Omenda kapok wadhi mbele wacho ni dhano chwako san. Iwacho kanyo ni ng'ama usomo go ineno kochwako san maber. Wacho ni skundu ni ne golo jogo eko mabende koro chwako san e yo makare. Lakini nitiere ng'ato dala kacha mawacho ni en gini an ok ang'eye kaka san. Nitiere dhok moro mang'eye go. Koro dinyisgi gi dhok no ero machielo ni san miwacho ni en ang'o? Koro gimomiyo atiyo gi san mondo de man dala gi kwere owinja. Koro de ka ema ong'e san. Kana wacho ni track. Oh. An awinjo iwacho ni thum. Thum e san. Thum En ngolo. Thum en thum miwuok idhi mielo kama igoye. Koro wer gi thum opogore. Wan gi wer gi thum. Oh, koro san en track. En mana track. Okay, erokamano ahinya. Aneno kanyo ka nitiere jogo eko bende osemol e chenro e yono ero makare. Aneno kanyo Omondi Jarweya wacho kanyo nasemolo kaka pile niko locked nikiwa Eldoret town. Aneno kanyo Sharon Linda wacho kanyo nasemolo locked in nikiwa Migori County. Omondi Jarweya wacho kanyo ni amor gi amor sana gi chuny Onagi TV kaluwore ni chenro ma uketo mar ting'o upcoming artist kod major artist through interview. Mokwongo mos na jangoma wadwa, mano Ameda Japrado. Amor gi kaka boyno oketo kinda e talent ne, puoch gi paka. Aneno kanyo ka Omondi Jaroyo ochako wacho kanyo ni Mr. Gerald, mokwongo mos na Ameda, the maro ladhore, hitmaker. Owacho kanyo ni penj na Ameda Japrado ni nochako thum nade. An ase, owacho kanyo ni aseduong'o aseduong'o dhoudi madongo gi matindo ka amanyo kaka owacho kanyo ni aseduong'o dhoudi madongo gi matindo ka amanyo kaka de ating'o talent na malo to pod otamre. Koro samoro kopimo kaka nochakona kasto abende adhi chako dipo ka bende achopo kama entiere no. Meanwhile amor kod thumbege mostly album manyocha ogoyono. Mano ero penjo no ero ma bende ne wabire. Koro ang' ne waduoke ang'e ni entie kendo odhi winjo gino ero ma wawacho. Koro Ameda Japrado, thumbi mokwongo nigo kure? Thuma mokwongo an ing'e ni anyalo wacho ni gira ni ruoth norie bade. An ing'e ni kaka nachwado san mokwongo, to mano e kaka ji nochako ng'eya. Thuma mokwongo en Nungo Michieno. Nungo Michieno. Seche ma koro nigolo Nungo Michieno, ang'o noero ma bende nobiro niya, agol mana Nungo Michieno nikech wayudo ka nitie jothum ma bende golo thumbego eko mopogore opogore. Nitiere ng'ato ogolo mae to owacho ni an gimomiyo nagolo ma en nikech ma. Koro kaka Meda ja Prado, gimomiyo nigolo Nungo Michieno en ang'o? Ah, koro Nungo Michieno, Nungo Michieno agolo kata kapok ayawo band mara. Agole kane band mar Odhis Toto wuod Ajigo. Koro ne watiyo godhis. Kaka ing'eyo thum ji wuotho ji wuotho ji wuotho gi thum mondo mi wayud kaka wanyalo yudo go mar chiembwa ma pile pile. Koro thum noterowa thur godhis kocha cha e tie nam. Ndeda gini kocha cha. Koro kane wan kor godhis, ne waneno ni onge tiende nindo e room to korgi boss chiegni to nitie nyaka udi mwanyalo ninde. Koro ne wanindo kor Odhis to ji ne ng'eny sana. Odhis ing'e ne en gi jotugo mang'eny kinde mane oit cha. Koro jomoko ne dhi ni ni kwan nindo kamoro. Koro kama nokwanwa nindo ni, wayudo ka mama moro ei dalano, ne en mama man gi pesa kabisa. Nofol koda. Awinji ameda jaber. Be apani omiyo norwakwa maber. Koro noduogo okawo namba na, wawuoyo malong'o, but an to nok ang'e ni mano e pache, an nang'e ni odwa konya. Koro oduogo ogochona bang'e mondo abi alime, nochika keyboard mondo adhi akaw piano. Koro kadhi kawo piano, to onyisa ni mana ka wawinjre, nadak e dalane koro eka omiya keyboard. Koro kiwinjo thumno, kaka oringo gi gik mawachonigi, en aena kaka ineno anyisi ni. Koro climax mare to nahero ga nindo chon kinde mane pok anyombo kandiko fo kama. Koro ema nakete godo misumba kanindo to ndiko fo. Ma thumno nagolo Utawala Studio. Agole sani en gi one year gi bathe. Notimo maber kabisa. Kaka Meda ja Prado, waneno ka sani jothum obiro mathoth. To Kenya ka sani gima aneno en mana thumbe gi eki mag luo. Ema sani koro ng'eny ji goyo thumbe go eko machon mag Kiswahili ka sani ing'e ni iyudo mana matin e Kenya kae. Debed ni koro kaka jothum uneno kanyo ni ukop jogo eko machon ka nikech wayudo ni sani kata deye kidhi tipenje ni thum mane mapuonjo ji ahinya to wacho ni thumbe matho chon ka ne puonjo ji mohingo thumbe masani. To waneno ka koro un sani uduogo e thumbe gi eki mag dholuo. Ne waneno kanyo ka nitiere jok mane go thumbe kata mag Kiswahili gi English. Sani giduogo e mag dholuo. Ang'o ma dikel gima chal kama? Gima timore en ni sani wan gi platform mar TikTok. TikTok ni omiyo thoth jothum owilo pattern sana ma giwergo. Nikech thothne TikTok ok ng'i message e thum. TikTok ng'iyo beat migoyo. Momiyo kata joma ne go thum mos kaka Osito gini, jok mane okawo pattern Osito gini owilore moduogo chien koni. Ma kata dine bedie ni Ouma Basement pod ngima sani, to do hit matek kabisa e sama wan gi TikTok ni. Nikech e TikTok dwa beat ma joka ka tugo go to ginyalo mielo mamit. Emomiyo ka sani thoth ji owilo thumbe ma gigoyo kabisa. Then an gima ang'eyo gi thum, ni thum dwaro ka in gi pattern mari. Ng'ato kaka Amiso Thwago, en ga gi pattern mare. Emomiyo pod en Amiso Thwago. Brand ne no pod odong' Amiso. To kichenjo ichenjo ichenjo iwinjo ka Jakadala wer kama iwe pattern ni duogo ka Jakadala, Odongo wer kama iwe wer kaka nyocha iwer iwer kaka Odongo, Inda wer kama. Koro idhi bago kata fans. Fans ka winjo thumbe nigi to giwinjo ka gin thumbe mopogore opogore. Omiyo ineno ka an thumbe na gi kiluwo gi mos to giringo e channel achiel. Ok adwa wilo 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 thumbega gi mon sando joter nungo michieno. Then gima duong' e thum kabisa en message. Ok kata beat. Message ema miyo thum bro budho mang'eny. Aneno thumbe ma imielo e beat gi. Imielogi ka ng'eny to dweche auchiel one year to girumo aruma. To thum ok go kamano. Thum idwa ni kata kisetho mitieko kata mana higni mang'eny to pod inyalo winj thumbegi. Donge thumb Abeni pod uwinjo nyaka kawuono. Mano e thum. Ok wadwa thum marumo ka in pok irumo, thum kuongo ni rumo. Erokamano ahinya Meda. Iwacho kanyo ni nitiere thumbe jogo eko bende koro siko ka loko thumbe. To in kaka Meda iwacho kanyo ni in ichung' mane migoyo ni. Kendo iwacho kanyo ni seche moko inyalo loke to gik moko koro kethre nikech jothumbe mang'eny ging'iyo message ok ging'i kaka koro iloko thum loko thum. Kaka Meda ja Prado ang'o momiyo niyiero mana ni magi e thumbe midwa goyo to ok igo kata gengeton? Gengeton gengeton nok omora. Anyalo goye lakini nok omora. Koro niyiero mana ni mag dholuo gi koso nidwa promote culture mag jo jokoru? Gima ang'eyo gi thum korka kora weri gi jothum. Thum kisebedo jathum tinyalo wero thum moro amora. But koro luwore gi kama omori. An ohangla ni ema awinjo ka oberna kabisa. To be en ema naneno kata kinde machon kasomo to en ema naneno ka ng'enyne ahero were. En ema omora, an ohangla ni ema mora. Erokamano ahinya. Aneno kanyo nitiere jogo eko bende odonjo e chenro kanyo iwacho kanyo ni mano mbui no ero mar Ameda ja Prado mar Facebook. Aneno kanyo RFM wuod Joyeyala wacho kanyo ni osedonjo e chenro. Aneno kanyo John Otunge wacho kanyo ni good luck mano iluongo ni John Otunge wuod Seme. Aneno kanyo Boy Ka Swagamana bende osedonjo e chenro e yono ero makare. Kang'iyo kae e page no ero mar John Otunge wacho kanyo ni mano wuoyi mayom ka nyako. Omera apani mae gimomiyo mama mama mor kuma nudhiyeno emomiyo onya bedo ni emomiyo nidhi omo keyboard. Nikech aneno ka koro dhano mang'eny wacho ni Ameda ja Prado yom ka nyako. E mago be nyalo bedo samoro. Aneno kanyo ka John Otunge orwako kanyo vel mayieko. Aneno kanyo Omondi Jaroe wacho kanyo nokubaya kata matin. Ma ing'e ni en jangolo. Omondi Jaroe ma bende pod biro. Omondi To ing'e ni aneno. kaka Chuny Onagi TV wan jogi eki ma bende koro iwacho ni upcoming. Ema koro wakelo Chuny Onagi TV ok nyal dhi kata Tanzania ni koro dhi omo jongolo to wawe jogwa. Koro apani chieng' machielo wadhi bet gi Omondi Jaroe mondo ebo nyiswa ni to nochako nade. Kang'iyo ka aneno John Otunge orwako kanyo Lizzy Brown gi Lorin Atieno. Aneno ka aneno ka Boyka Swagamano wacho kanyo ni Nicoloct kama acting MC. Aneno kanyo mano Steve James mano nyakwar Nyaronyi wan owacho kanyo nosedonjo e chenro e yono ero makare. Mano osiepna. Mano iwacho ni nyakwar Nyaronyi. Mano ing'e ni wuoyi no ero ma bende koro ka en thum to miel to ok kata in ang'e ni ok inyal gole. Mano ng'ama Janeno kwacho. marwa wadhi e yueyo no ero machuok ka waduogo to wadhi mana nyime gi chenro ni eri mar odhiambo mokwe ma bende wabudho ka Ameda ja Prado. Iwinjo kanyo ka dhano wacho ni Ameda ja Prado en wuoyi no ero mayom ka nyako. Waduogo bang' dakika machuok. Neno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Sauti ni yake Ameda ja Prado. Ameda Japrado. Halo Maro. Mawuodu Kenya. Giaga. Sauti ni yake Ameda ja Prado. Wadonjo kawunya Tanga. Lameku wuoda ero. Kamata waya fanya vile. Oh. Utawala Studio. Amedo min Mary ma jathum, nyathiga koth ma jathum, nyathigi ben ma jathum, thuon wuod Ugenya ma japuonj. Amako banjo ne joter, anyono thum ne joter, adenge nade ne joter. Senior Engineer Jeff Onyatanga, The Magic Touch. Wapi Naomi Nyagi jathum. Ameda gi mafwenyo ta jathum. Ameda gi mawuoro ta jathum. Ni mono siko dhawo gi jote. Ni mono siko dhawo gi jote. Akombe mono dhawo gi jote. Ni duku mono dhawo gi jote. Ni Jeff mono dhawo gi jote. Wapi jater dudo. Ni nduoko mono dhawo gi jote. Maluthu siku bwogo go joter. Asela jadoho. Nyithindu bendu thuo gi joter. Jokwatho bendu thuo gi joter. Alot bendu chuno go joter. Chike bendu keto go joter. To karang'o muparo gi joter? Ros Santos Minjoba Kibuye. Wapi chok min Remi. Selina Boga. Gima mako dhoga ta jathum. Gima mona nindo ta jathum. Gima duogo chicha ta jathum. Ni ng'ani manyo kendi kaka thuon. Ubed kode kaka thuon. Udag kode kaka thuon. Uchiemo kode kaka thuon. Unind kode kaka thuon. To in isik idhawo ne jater. To karang'o miparo gi jater? To karang'o miparo gi jater? Evans Omondi Land Cruiser Wuonyamumbo. MC Duk Jawir Chuor Moli. Nyakwara Kuoyo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Jakamenya Nyaimba Onge tiendi sanda mama. Utawala Studio. Kisungu mayot. There is no leg. Onge tiende. Amedo mine meri komako banjo kumtija. Simbo mina tieno kolinge banjo kumtija. Jagita wodugenya komako banjo maetoma. Simbo mine meri kolinge banjo kumtija. Awera tieno nyaimbo, awera tieno. Awera tieno nyaimbo, awera tieno. Asunga tieno nyaimbo, asunga tieno. Awera tieno nyaimbo. Nyaimbo, nyaimbo, mayo nyaimbo. Nyaimbo, uwi nyaimbo. Anyaimbo, atieno nyaimbo. Nyaimbo, baby nyaimbo. Halo Maro. Nyari odak korgi dhiang' to pod ochendo. Ichendo korgi dhiang'. Atieno ber ni momiyo kara jogi loso. Toto ber ni momiyo kara jogi loso. Nyathina ber ni momiyo kara jogi loso. Gimiting'o ne momiyo kara jogi loso. Osiati biwo momiyo kara jogi loso. Osiati ting'o momiyo kara jogi loso. Atino mama, atino baby, atino toto, atino toto. Min nyathina, min nyathina. Ifiga nane, ogwandi mora. Nyathino nyong'a, to Osiatibiwo, osiatibiwo, osiatibiwo nyaimbo. Nyaimbo, nyaimbo, mayo nyaimbo, nyaimbo, uwi nyaimbo, anyaimbo, atieno nyaimbo, nyaimbo, baby nyaimbo. Nduoko wuod Ugenya nduoko mang'ang'. Nduoko anyuola lawi gi peng loni. Ilawi gi peng. Atino mulaga ka mudho lilo we akon. Nyathino gi daga ka koyo ng'ich we akon. Nilando gi daga ka mudho lilo we akon. Nyathino mulaga ka koyo ng'ich we akon. Atino hoyaga ka koyo ng'ich we akon. Atino ng'eloga moloyo nyiri we akon. Atino ng'eloga moloyo nyiri we akon. Nyathino tedoga moingo nyiri we akon. Atino tugoga moloyo nyiri we akon. Atino toto, atino mama, atini nyonga, atini tieka, atini nega, atino negaga, atino tieka, atino nyonga, atino tieka nyaimbo, nyaimbo, para nyaimbo, nyaimbo, sami nindo nyaimbo, sami nindo nyaimbo, sami leko nyaimbo, pare simba jangolo, aya tieno nyaimbo, aye lando nyaimbo, nyaimbo, nyaimbo. Otieno jakamenya, Otieno wuora, mziki santima, jater kori dudo, idudo ne. Atieno mama, love life you live, and live life you love. Atieno ngima to mari, Felix Wuonyaboro, ondieki mako na kama duong'. Otike, otike wuod Imo, ondiek dhano pidho rombe, in dituo ni pidho tiki. Atega yie, atito kafaya, Bosman wuoyi mang'ongo. Ondiek yiech, ichiemo gi muofu. Kanya onge, Atobi Jakomenya, Lizo dada. Ah. Ah. Mayo! Body! Ulala! Body! Jakamenya! Wanenu! Otamo wang' mogo! Mani kwene nyathi kose mari kositheno go dhoot. Ah. Jeff wuo Nyatanga the magic touch. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Machiegni kendo janeno mar Chuny Onagi TV e chenro ni eri mar odhiambo mokue ma bende odiochieng' eri ma kawuono wabudho ka kod jangolo mano Amenda Japrado mano wuod Siaya. Aneno kanyo ka nitiere jogo eko ma bende oseoro ote gi kaneno Atieno Jane owacho kanyo ni count me in. Aneno kanyo Jamta wuod Awasi owacho ni count me in from Awasi board. Aneno kanyo Awuol wuod Ajeni owacho kanyo ni count me in. Kang'iyo live koni aneno kanyo Boy Kaswaga mano wacho kanyo ni yom mar atari. Aneno kanyo Steven Oginga, Steven Oginga the governor. Wacho kanyo ni wuod Marinda Kanyada Homa Bay dala. Aneno chenro mosna Meda Japrado mosiep. Aneno kanyo ka John Otunge mano wuod Seme. Odonjo kanyo gi George Otunge, odonjo kanyo gi Angie Nyasembo, odonjo kanyo gi Lizzie Brown. Anumo odonjo kanyo gi Anumo Benta, Liz Liz Jamtumba, Scovian Odero, Lorin Atieno. Aha, aneno kanyo ka Boy Kaswagaman penjo ni adwa penjo Ameda Japrado penjo moro, ere kaka nochako thum kendo ber kata rach mage moyudo e thum? Koso en oyudo ka thum iye yot ka koro otemna thum mar jater? Nitie penjo adek. Ere kaka nichako thum? Ne waseduoko. Mar ariyo, gin ber mage miyudo e thum? Mago be wadhi dhiye. Mar adek, en rach mage mantie e thum? Mogik, ang' nigonegi thumbi mar jater. To kapok igonegi, ang' ne watwag e thumbi mar jater no matin. Koro Meda Japrado, kane in e skul kacha ni jawer, kendo iwacho kanyo ni ne un gi Musa Juma gi. Ne wasomo e skul achiel. Ne nusomo e skul Joka ne en achiel. mbele na but ne wasomo e skul Koro achiel. ndalo ka to kaka Meda niwacho kanyo ni anto kaka Meda gombo chieng' moro nachope Kisumu, Nairobi. To koro kaka Meda Japrado isedonjo e thum kendo aha ise Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Yes! Awuod mon ma owina. Utawala Studio. Amida neno nyuola jatho. Simba neno nyuola jatho. Jagida neno nyuola jatho. Ni mama mane nyuola jatho. Nyaenga mane nyuola jatho. Apa mama ne nyuola jatho. Kawuna pare baby mosiepna. Ameda pare doli mosiepna. Kawuna pare ana mosiepna. Ni ana ne wasomo go gweng'wa. Celestine Nyagera, Nyaboro ne watugo go gweng'wa. Ni ana ne wabayo go gweng'wa. Matindi lali pondo nosiepni. Odhis Jakadiro, Victor mar Siaya, Opondo Sister, Kalongo ne watugo go osiepna. Amulo mienya tugo go osiepna. Omulo mienya tugo go osiepna. Mabayo ne wabayo go osiepna. Onyango Jufri, Kayombi ne wabaye gi wendo. Ugunja ne wabaye go osiepna. Alego ne wabaye go osiepna. Ochieng' wuod Ahero, Omina ne wasome go osiepna. Matindi lali pondo nosiepni. John Otunge, Madami lali pondo nosiepni. To kara ang'o mipango go osiepni? Atwich ang'o mipango go osiepni? Ali Olinde Nyalego, nyakwar mosenindo. Awinjo tindi tedo no mondi. Awinjo tindo nyuomi go mondi. Awinjo tindi tedo no mondi. Eric Margisilo, To mondi ng'ena luongo ni nerwa. Omondi ng'ena luongo ni nerwa. Apenjo nang'i nywanda gi nerwa. Minongili, Apenjo nang'i riwa gi nerwa. Nyaboro nang'i nywanda gi nerwa. Idwa na kik kodhi gi nerwa. Daniel Otieno, Idwa na nywand kodhi gi nerwa. Idwa na pim diere gi nerwa. Idwa na bed nade gi nerwa. Idwa na dag nade gi nerwa. Adija Fadhili, Rose Santos, Bosman Wimano, Ochambi, Jutang'e ni lore gi teko. Yawuoyi tito lore gi nungo. Ni jutang'e ni lore gi teko. Ni jutang'e ni lore gi mwandu. Daddy Jasiti, Mamoko bende loya gi mwandu. Tang'o mamoni tedo yombita. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Machiegni kendo janeno mar Chuny Onagi TV wagoyo mos kanyo mago gin gigo eko bende koro los gi lwet dhano ma bende koro ok nyal geng'. Ameda mana ka wadhi mbele. Nitiere penjo moro ma bende nodonjo kanyo ni gin ber mage napenji kanyo ni kane in kacha niwacho kanyo ni gombo chieng' moro nichope Kisumu nichope Nairobi. Koro gi sani kama Ameda nitie gin ber mage ma bende iseneno e thum kata kure ma thum osechopie ma bende ok nipar ni nyalo ga chope? Thum, thum nigi ber gi rach. Seche moko waneno maber, seche moko be waneno matek. But gi kama koro asechope ni, to thoth aneno ka ng'enyne ber ng'eny mohingo rach. But chien kichake, to inyalo kata lewo chunyi miweye. Thum ok en tugo. To in iwuon, ng'ama dwa go thum, kisedonjo e thum, nikech an kanadonjo e thum, nagaga thum higa moro achiel. Kaluwo aluwa jothum, wagaga thum, an akia ni thum en ang'o, an agaga thum, wagocho, ji miel mitna, isero nyiri, imadho kong'o, dho an to nok amadh kong'o. Isero nyiri, mitna kabisa, wawuotho, an koro ing'eyo achalo ng'ama dhi e tour. Sama iyudo ka ichuli pesa matin lakini thum mitni kabisa. Naduogo koro abet piny. Abet piny ji ariyo. An gi an. Ketri e bura. Wabed e meeting. Tapenjra ni koro ang'o ma ang'o momiyo adonjo e thum to ang'o madwaro e thum. To thumni en ang'o? Mano ang'eyo ni thum en ang'o. Gi gima adwaro nang'eyo. Kaeto koro awacho ni koro adwa go thum, koro adwa yawo band ma mara miluongo ni Janam Live Band, Janam Wangla Band. Tayawo band na, tamanyo jok ma an go. Wadwa goye koro kiwan. Kanyo mane manager mane wan go, not manager mane wan go, manager ma sani an go. No en ing'e ni en Nairobi, an an Kisumo. Koro no owinjo ga thumbe ga kokalo Nairobi, igogi kuon migogie go. Iluonge ni Lawrence en wuod Alego, Lawrence Osino. Noyudo ka kinde no no manage Ovik Achola. Koro nogochona mobiro Kisumu mwa ojoin band wa ni ma aneno koloko gik mang'eny kabisa. Mondo mi ibed gi manager, nyaka ibed ng'ama ni serious gi gima otimo. In iwuon Gimitimo nyaka mori. Kik imor gimitimo. We gimitimo ema omori. Nikech sama imoro gimitimo, inyalo dhi go thum e bar tichuli kata siling 3000 kata 5000. Tigo thum ma wuon bar ouso 100,000. Ji omiel ma jomoko otong're in mano ing'e ni gimitimo ema omori. To sama oluongni pesa matin, ineno ka adier mano tin ok inyal ting'o jotugo midhigo kucha cha. Iweyo. Next time ng'ama luongi cha koro kane en 5000 to ong'e ni ah, Ameda to kaw ga pesa no wang'ni. Wadwaro Ameda. Koro kwadwaro Ameda, wapenj Ameda, Ameda dwaro pesa mane kata Ameda kaw ga pesa mane. Iwinjo? Nikech thum be lal gi ji. Kok itang' to olal kodi morani chuth. Maluongi ni jabanjo. Nitie jathum gi jabanjo. Ma jabanjo ni en ng'at ma Jabanjo en ng'ama jangoma. Jangoma gi jathum opogore. Jangoma en ng'ato, jathum en ng'a? Jathum en jathum mochano gike miluongo ni bi ka igo thum. Wachuli pesa ma kama iloso posta ibawo bana mari iketo ji neno. To jangoma en ng'ama ne go thum to tie thum oran molal ma en ng'ama koro jangoma omnwa pi kubni moko abich e hotel ka. Iwinjo mano jangoma. Koro wan gi thum gi gi jangoma. Koro kik iwe thum lal kodi. Thum to nigi challenges mang'eny kabisa. An aseneno gi. Aparo ni jothum wetwa gi be neno gi. En an koro ok inyal lando no. Mae kaka nyo obedo mara wakwamo mara ang'o. But gik mang'eny to timre. Ber gi rach waneno kabisa. Erokamano ahinya Ameda Japrado. Penjo na kanyo mane aneno ka sabe koro mayowa wang'wa. Penjo ma daher penji ni kaka Ameda Japrado, be nitiere jogo eko ma bende isemako lwetgi industry ni eri mar thum ma kadhi apenjo kacha ni ah, ito niwuok e lwet ng'ani an awuok mana e lwet Ameda Japrado ma wuod Siaya. Asemako, anyalo wacho ni na ing'e ni an be thumni koka an gi 2 years ma be pok oromo maber. En 1 year 8 months. Mok dapakra ahinya e mbele u, nasegolo ji. But asekonyo ji. Anyalo ga nyiso ng'ato na bwana anya gochoni samoro kata Otis Sauti Romba kata Jeff wuo Nyatanga. Jeff, bwana ni dwa record en kama kama. We amanyni kata pesa ma kama to irekode igolne thumeno mondo mi kwe obedie nikech sama ooroni message mang'eny oneno ni tamri konye. But thumani to joma nyalo wacho ni asegolo mosewuok e band na to onge. Sani koka atego nyathi moro no Nguto Jara ma be kok otegno pok otegno maber. En nagole korgi ojamuro ni kok otegno. But ji to asekonyo kata gi advice kata gi matin mano. Jothum mang'eny mosekwamo ma kopo noduong'o dhooda tayawo negi ging'eyo but ok daland. Erokamano ahinya Ameda Japrado. Nitiere jogo eko mabende ni dala kacha ma bende koro gigombo donjo e thum pod giluor luor. Akia ni wach mane mogik ma bende dinyis jogo eko ma bende koro neno odiochieng' ni eri ma kawuono. Gima anyalo nyiso joma nenowa, nitie jok ma osechung' koda kabisa e paw thum ka. To gima miyogi be onge. Gin agina gi chuny mar konya. Aneno ka moko be ooro message kae kaka John Otunge gin jok mane ochako koda chon kabisa. Gisetemo. An agonegi mana erokamano. Gimed bedo gi chuny ma gin go no. Chieng' moro ka Nyasaye oloso gimoro maber, to abende abiro paro gi ni jok machal kama ne wawuotho go kinde ma kama. Mogik ma anyalo jiwo go jok madwa donjo e thum, ni thum to aneno ka sani ji donje mang'eny. Kapok idonjo e thum bedie piny iparie gimomiyo idwa donjo e thum. Kik idonj adonja ni ng'ane ne wuok e gweng'wa to tinde go thum emomiyo idonjo. Aa, bed piny. Thum lal gi ji. Onyalo rani kabisa ma bang' higni 3 to kendo irwenyo kata na jokoru moloki kata ninja. Apani mano e gima anyalo nyiso jowagi ka an pok achiwo namba na mar simu. Koso anyalo chiwe achiwa? Inyalo chiwo namba ni mar simu. Namba na mar simu ma inyalo yudago en 0745 91 99 70. 07 45 91 99 70. Osiepe ahero medru chung' koda. Aparo ni kapok oromo dwe mar apar wan gi project manyien mwadhi golonu oko. Wan gi thumbe manyien kabisa mabeyo. Apani gimo dwe mar apar, apar gachiel. Beduru abeda mos gik mabeyo biro. Erokamano ahinya Ameda ja Prado. Nitiere jogo eko mabende penjre ni yawa, adwa mielo Ameda ja Prado, odwa go odhi gocho kure? Ameda ja Prado ji osewuoyo mang'eny sana nyaka nyo watim launching mane watimo Mamboleo ni. Pok waliwo Kisumu malong'o. Koro waduogo Kisumu. Though kiny to wan Vihiga County kamoro ni Gambogi Balozi Club. Then tich ang'wen waromo Rawala Jua Kali. Awala Club Jua Kali. Joma ong'e Jua Kali waradu Rawala mano Thursday. Kik ilew. Wan gi Friday gi Saturday wadhi gocho kamoro ni Kalando Pub. Sunday bende Kondele opposite KMTC. Apani kin Muskiti Kondele tibiro neno Kalando Pub kata inyalo penjo manyisi kata ibiro winjo awinja harufu mar thum owinjre kigoye kanyo to owinjre oko. Wan Kisumo kowe show mwadhi goyo Vihiga County ndalo ang'wen wan Kisumo. Kin machiegni Kisumu County chop wabudh kanyakla. Donjo en drinks. Chop imiel nungo michieno kata mon sando jotere kata mar oladhore kata nyaimbo thumbe ng'eny. Omenda iparona gimoro kapok watieko. Wach ni eri mar mar oladhore. Akia ni dinyiswa ng'isa ng'ato nawinjo kopenjo gima chal kamano. Lakini to koro odwa ni iwerne matin. Koro mae to ang'o miyo nigo gini eri ni mar oladhore? Mar oladhore mano kinde machon ka apani be itimo gik moko machalo kaka hera hera gi. Koro nitie nyako mane wan go kapok nayawo band mara dho kinde cha be kinde manyisi ni koro thum koro chal ka gima dwa lal kodi. Thum notera kama kama mabedo nyaka ninja chien kanyo. Koro ne wan gi nyako moro ni Nyaseme ne en osiepna kabisa. Nok onyaseme, onya Ugenya to min gi en Nyaseme. Koro min gi ma Nyaseme ni, nyare ni ne wan go town ka. Ok wadak kata. Oketa bwana mok aywe bwana ma kwago thum kata matin kama ka kwalando ga thumbewa mwadhi goyo gi. Orado go kata e Facebook ne en mar wadhi e Facebook. Mano osegona sim bwana. Koro ing'e ni no kaka nowuoyo koda ochuno koro alosne thum bwana. Samoro ogochona kata saa aboro otieno. Ameda nyu tiyo. To koka aoro sama onywa tiyo adier to ok aoro donge. To penja ni ameda nyu tiyo to ichamo achama kendi. Koro gino noduogo obedo thum. Koro maro ne yanya bwana ma sama aoro pesa to oluonga ni oche koka aoro to oluonga ni punda. Koro ema naloso go thum no. An thum aloso ga mana gik maneno anena aneno. Koro mano ema nobedo mar oladhore. Ma mar oladhore mano neno mara maseme gweng' gi John Otunge gi Nyarongo. Wacho ni kendo mana korgi profesa. Mano gweng' gi John Otunge Nyamikai. Erokamano ahinya Amenda ja Prado. Iwacho kanyo ni odiochieng' no ero ma kiny en tich adek. Bende kiny warad kanyo Club Baldozi mano Gambogi e gwenge kumaga Vihiga County. Vihiga. Alafu tiwacho ni kiwuok kanyo to koro iduogo Kisumu. Koro waduogo Ma bende Kisumu. tich ang'wen warado kacha Awala Club mayudore Kisumu. Jua Kali. Jua Kali. Alafu to tich abich Ngeso gi Jumapil warado kanyo Kalando Pub mano ero Manyata mano ero opposite KMTC ka. Koro ing'e ni dhano biro chopo kendo ang'e ni wendego eko ma gihero en mana Nyaimbo gi Nyaboro. Wacho kanyo ni koro Jogi ohero mar oladhore. Koro nitiere ng'ato ero ng'at mane kwayo ka ni seche moko adier ago mbaka gi Ameda to Ameda magogo mbaka ok en Ameda mawer cha. Ago mbaka gi Ameda lakini Ameda magogo mbaka Ok en Ameda ja Prado ma ji ong'e ka wer cha. Koro ne nitie ng'at moro kama ne owacho ni koro otemna thum mar jater. Mon sando joter. Eh, aneno kondiko jater, apa ni mon sando joter. Oh. Mana matin, dakika moko matin. Amedo min Mary ma jathum, nyathi ga koth ma jathum, nyathi gi ben ma jawer, thuon wuod Ugenya ma japuonj. Amako banjo ne joter, anyono thum ne joter, akelo banjo ne joter. Ameda gima fwenyo ta jathum, ni mon osiko dhawo gi joter. Akombe mon dhawo gi joter. Induoko mon dhawo gi joter. Mang'ani manyo kendi kaka thuon, ubed kode kaka thuon, udag kode kaka thuon, unind kode kaka thuon, to in isik idhawo ni jater. Donge aweye gi kanyo. Ahinya Ameda ja Prado. Wagoni erokamano kuom biro e wang' jowi ni eri mar Chuny Onagi TV. Iwacho kanyo ni odhiambo mokwe ma bende koro wabudho ga gi jongolo ma bende opogore opogore. Odiochieng'no ero manyoro ne wan kanyo gi Simi Kenya. Ka odiochieng' ni eri ma kawuono wan ka kod Ameda ja Prado. Wacho kanyo ni wuod Siaya to kendo Seme. Korgi. Anyombo Kindu Bay. To kara Macha kinde machon ne watimo osiep. Wuod Siaya ma kinde machon ne okendo Seme to sani onyombo Kindu Bay. Kete maber. Aor jokarachuonyo. Eh, ior jokarachuonyo. Mano gweng' gi John Otunge. Erokamano ahinya Ameda ja Prado kuom biro e chenro wa mar odhiambo makare. Wagoni erokamano kuom kawo sani kendo ang'e ni dhano mathoth bende koro biro biro e gwenge go mopogore opogore odiochieng' ma kiny in Vihiga, koro odiochienge modong' in Kisumu. Wacho kanyo ni wadonjo mana gi bi ariyo kende ma bende ang'e ni jo Kisumu to koro kati Kisumu ing'e ni sani awinjo kiwacho ni kiloso nyasi to kiketo regular mano ok in Kisumu. Iketo VIP gi VVIP. Koro jo Kisumu gi gisechung' kodwa mang'eny koro kane wagolo twak wang'eyo ni onge tiende waket 300. Mae show mokwongo mwabiro Kisumu gidonj gi drinks. Erokamano ahinya Amenda ja Prado, janeno mar Chuny Onagi TV. Mano ero ne en chenro no ero mar odhiambo mokwe ma bende wakelo ni pile pile kochakre kanyo saa 10 nyaka saa 11 ne walewo matin lakini wasetwak kanyo e yono ero makare. Ka bende ma wakoro iwacho ni wa promote upcoming artist ng'ano ero ma bende koro ogo thum to bende noko kanyo to neno Chuny Onagi TV. Inyalo donjo mana e Facebook page mar Chuny Onagi TV kacha nitiere namba no ero mar Chuny Onagi TV inya goyo kata inya oro message to wabiro chopo iri mondo mi koro watim gino ero ma iwacho ni wa promote jothum mopogore opogore koso nang'o Ameda? Mano koro Chuny Onagi TV. Mane tayi e chenro ni eri mar odhiambo mokwe en an Gerald Bonyo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ameda Japrado wuod mon maumina. Amedo min Mary ma jathum, nyathi ga koth ma jathum, nyathi gi Ben ma jawer, kawuono akela bebo chuny mit.